Gi e thuolo mar ndalo 3 ma koro gibiro bede half term. Millicent. Erokamano ahinya, Joyce. Achiel kachiel kwawuok Kisumu e apaya ma ochomo Nairobi, ma bende gi e thuolo ni endi an kod jodak ma Kisumu ma wadwa gogo mbaka kotenore kod ikruok ma gin godo e kinde ni ma bende nyithindo mi mana ndalo 3 kende to gidok e skul, omigi mana rusa matin mar ndalo 3. Bende wayudo ni nitiere kaka gik mang'eny timore e ngima nyithindo e seche ma giduogo e rusa kinde mopogore opogore. Mwayudo ni moko kuomgi gin iyudo ni nyithindo donjore nyaka e tiyo kod yedhe mamero ji. Ang'o momiyo mae otimore? To jonyuol oikore nade? En ang'o mo owinjo bed ni timo kata jonyuol komakore kanyakla kod jopuonj kaachiel kod sirikal neno ni nyithindo sama gin e rusa ok gidonjore kod timbe manyalo rocho yoregi mag somo? Machiegni ahinya abro chako kodi king'iyo kacha mondo sani kaka janyuol, sani nyithindo oduoge mondo mi oywe kuom ndalo 3 kende, to kochopo chieng' wuok tich juma manyien to gidok sikul. Tiyudo ni e kindeni ma nyithindo donjo e rusa, nitie gigo mang'eny ma bende gidonjore godo. Machiel kuomgi gin tiyo kod yedhe mamero ji. Kaka janyuol, ikruok mane manitiere e ndalo 3 ni ma janyuol dwa rito go nyathi kapok odok e skul kendo kochopo chieng' wuok tich? To ang'o makelo ga timbe manjore kata timbe magalagala ma nyithindo donje sama gin e rusa ka ok golgi ni gidhi pacho? Erokamano. Iluonga ni George Abok. An ajatim ohala Kisumo ka. E topic ma kawuono mag nyithindwa madhi skul, en adieri makende ni nyithindo sani donjo e tabia maricho richo. Achiel mag mero ji go. E, koro aparo ni mana kaka Millicent osewacho, en adieri makende ni nyithindwa masani okethore. Gimomiyo gikethore en ni wakia ni jonyuol ema miyo gikethore, wakia ni waseyo sirikal, wakia ni waseyo jopuonj. To maduong' mogik en ni nyithindo sani ne nie skunde. Sani giyudo rusa matin mar ndalo 3. Mande gichak gidok e skul. Ne gin e skul, ne gin maber. Sani ka koro gidok dala tibo yudo ndalo 3 gi nyathi samoro ma nyako omako ich dok godo e skul. Nyiso ni janyuol ema ok orite maber kaka noduogo e skul, kaka noduogo dala. Magi timore nikech sani kata mana nyoro nyithindo nowuok ka noa e skul. Moko noyud e stage wa ka. Kane gikawo konge maricho richo mati oket mag mamero nyithindogi. Okawo chupa mar pi to oole ei chupano. Koro iwuono nyathini modho pi, kara nyathini kara madho kong'o. Gin gi groups moko ma gin gi skul, to grube gi moko ok beyo. Koro wakwayo kaka wan jonyuol go jonyuol wetewa mantiere. Nyathi kobiro e holiday dala, mi nyathino tich monego otim gi time ne mondo mi osom. Nyathi kik iwe wuog awuoga kadhi oko mikia ni nodhi kanye. Owuok saa 2 okinyi, oduogo saa 2 otieno. Kiduogo ipenje kuma odhiye, onyisi ni odhi limo osiepne moro. Osiepne modhi limono e osiep marach ma giriwore godo, giwuogo godiechieng', gidhi bedo kuonde moko, gimer, gimadho kong'o, giolore kamano. Nyathi ma nyako bende kamano. Gin nyithindo ma samoro kiwuok ot ni idwa dhi kamoro, owacho giwuok gitiyo gi lugha moro ni adhi revise gi nyathi wadgi machielo ma gisomo e skul machielo. Jogi ok revive. Gidhi nitie kuonde moko ma dhi girade gi nyithindo mabe yawuoyi mabe somo kodgi kaka gisomo no. Koro nyithindo ka oserado kuondego, giloso timbe moko maricho richo. Nyaka tipo ma nyathi nyathini ne onge godo. Nyathi koro donjo e kido ma kata in wuon ok inene go nyaka nene. To nyathini nitie timre nade? Kara groups mosedonje mag nyithindo maricho. Ketho ni nyathi maber monego bed ni ng'iyo ngimani makiny. Koro akwayo jonyuol mondo mi gima onego utim ne nyithindo ma a skul kawuono. Ket nyathi on toes. Ng'i nyathini nyaka chieng' modok e skul. Make sure ni kiomo nyathi. Wan gi jonyuol ma samoro Nyasaye nogwedho lwetgi matin. Nyathi kidhi ome skul, samoro yudo koro ne pesa mang'eny. Manyiso ni pesa mang'eny ni koseoro ka koro wuok e skul. Moko nowuok nyoro yudo kata kawuono pok ochopo dala. Nikech samoro ong'ado room somewhere gi nyathi moro gi nyithindo moko pod gi enjoy nikech en gi pesa. Koro nyiso ni mondo mi nyathini kiny maber en mar ngimane moko mabeyo. Ma jonyuol obed makini. Kendo sirkal omany yo moro ma giketho godo konge mag haram miuso kila mahali maonge gi license. Gi hinyo nyithiwa, mono nyithindwa somo. Koro miyo sirikal kotimo mano, mano e yo ma gibiro konyo godo nyithindwa gi mondo mi kik donj e timbe maricho richo. Nikech ka gisema donjo e timbe maricho richo gi, ema koro gidonjo e timbe maricho ma koro iyudo ka jomoko bende nya form 1 kata ja form 2. Min gi maduong' to goyo chiro nikech omer, okia gima otimo. Koro mano emomiyo wabe wakwayo ni sirikal donj e wachni mondo oketh konge mag haram michwako gi nyithindwa gi obed gi kido maber. Ne jonyuol bende, ng'i nyathi kamoro amora, koduogo nyaka ipenje kuma oaye, gi kuma odhiye be nyaka ing'e ni odhi kanye, mondo nyithindwa gi obed gi ngima maber mabiro mbele. Erokamano ahinya. Machiegni. In inyalo wacho ang'o? Bende jonyuol Alamo. oseikore mondo bende jonyuol oseikore ndalo 3 moduok negi nyithindogi, gin gi ikruok mane? Ka ging'iyo ngima nyithindo kaka owinjo gidagi kapok gidok e skul. In inyalo wacho ang'o? To ang'o mowinjo tim sama nyathi nie rusa? Ng'i kamera. Wow. Wakwayo, walamo Nyasaye ni walam ne nyithindowa moa e skul ka gidok e udi, nyaka walam negi mondo mi ging'e yo maler ma ginyalo wuothe, nikech ka ok wan e yo mar Jehova Nyasaye to gima ber mwanyalo timo e bwo piny ni onge. Miyo wawacho ni a nyithindo kobiro e udi nyaka jonyuol non-gi, kendo sama ioro pesa nyaka i make sure ni pesa no kioro tioro mondo ochop ne japuonj, to japuonj be nyaka ketgi ka gia e skul ka giluwo yo tir, nikech moko wayudo ni baro, to ka gisebaro to Kenya ma wantie sani, Kenya bende omer dien jachien bende odonje piny, wuotho koda nyithindo, to wuotho nyaka kod anyuola, to wuotho nyaka kod sirkal. Koro gima ber nyalo bedo maonge, nikech kata sirkal giwegi gin bende din jochiende ni odonjo kuom ji. Kata king'iyo gik moko matimore, gik matimore onge manyalo bedo matimore maber, nikech kata kiyudo ng'ato ni nyathi onego min gi gi wuon gi, gimomiyo onego min gi gi wuon gi, samoro nosedhi omadho kong'o to biro e dala, koro bet kanyo endo, samoro oduoke marach, en koduoke marach to ich wang' odonjo. Watimo wadwaro ni Nyasaye mondo odonj e chuny ji. Kata kineno nyathi ng'ato kakalo moa sikul, nyaka ing'i yo minyalo ng'iyo yo minyalo konyego ma kata kochopo dalagi to nyaka ochop dalagi, nikech iyudo ni moko wuok e sikul kendo gichak gibaro, ka gibaro tiyudo ni jomoko dhi okombo room, nyithindo ma sikul okombo room ni gidonjo ni gininde ni kiny koro ka gidhi dala kiny to min gi wuon gi to mago to ok ong'eyo, to kodhi kucho chonde to kong'o bende oting'e jwala, kong'o moro los mar jwala ni oting'e jwala no mar pi be omodhi. Koro ka wa ema kaka joricho ok mae beto nyithindo min gi sirkal nyaka ji kumo mondo ging'i to nyithindgi inyalo ritgi nade kong'o ok man bath ndara, nikech kong'o to be opong'o bath ndara kata koa nyaka sikul, bath sikul kanyo be nitie mana ma joma uso kong'o to omadho to kochako mana wuoth to kobiro to koro iyudo ka weche tek, nyathi be koro ok chim wach tir. Koro ikruok mane ma jonyuol nigo kotenore kobedo ochumi oduok nyithindo ndalo 3 fee, school fee? Koro jonyuol nyaka ng'i yo ma ginyalo ritogo nyithindgi. Ka nyathi osedonjo to nyaka ipenje gimoro amora, nyaka ong'isi gimoro onego notim ber. Machiegni. Machiegni. Gi nyingi mondo inyisa ni to ikruok mane ma jonyuol nigo e kinde monyimi nyithindo rusa matin mar ndalo 3? Mokwongo iluonga ni Simon Otieno Tiende, mkaaji wa Kisumu hapa. Gima adwaro wacho mokwongo ni jonyuol mokwongo duogo mar nyithindo dala miyogi stress kabisa. Kendo in fact jopuonj konyo jonyuol e yo mang'eny kabisa. Nikech nyithindo gi koseduogo dala ka, wigi koro tek. Moko koa skul giwilo lewni, girwako lep dala. Moko bende oseng'eyo kong'o. Kong'o bende iuso kamoro amora e stage ka. Sirikal owe wuondore to nitie kuonde miuse gik moko miadarati maricho. Miuso adhara nyaka godiechieng', polise to kawo mana pesa kanyo. Koro kik wawuo konyowa sirikal wuok ka uso gik maricho. To jonyuol bende dok dala. Gibed jok makonyo kendgi koseduogo dala nyathi koro timo atima. Jonyuol moko be nyithindo koseduogo dala to gimiyo nyithindo matindo wuotho gi rabolo e street ka, moko wuotho gi moko wuotho gi ang'o. Keto nyathi kamano tiende ni expose nyathino kuom dangerous people. Nikech jok manie street ka gin joma beyo. Sama ang' imiyo nyathi ma nyako ohala, nyathi mosechako pong' ma en nyako, ng'ato biro sere. Samoro osewuotho the whole day pok ouso. Ebo dwaro pesa nikech ng'ama osebedo kata over 16 years, 15 years, en ng'ama duong' mong'eyo tij pesa. Ebe en gi demands mage modwaro. Odwaro gik piny masani kaka piny digital. Jonyuol ka puonj puonj tich. Okay, and to addition, the media should, the media Mana kamano, Joyce. Bedo ka ng'iyo nyithindgi ka bende winjo ka jonyuol ok ng'i nyithindgi machiegni ahinya ma giduogo e rusa ahinya, to giywago weyo nyithindo donjore e weche kod yedhe mamero ji aoyaye ma janyuol ok ng'i ni to nyathini otimo ang'o seche moya sikul, be ochomore gi wang'ayo tir ka ochopo pacho koso nitie kuonde mobare mane winjo lieko ka nitiere odiochieng' manyoro. Skul moko ma bende nomaki ka odeso ute mag nindo ni gidwaro ninde kapok gichopo pacho. Ka bende nitiere richo. Mondo mi kopo ni nyathi ni pacho to kik ochwanyre e yo moro amora manyalo rocho yore mar somo. Ka ok kamano, taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod mbaka ma wan go kinyi ma kawuono kotenore kod rusa mar nyithindo e kinde ma.